Kindiki kwayo jopiny mondo kik chik itgi ne weche mabende mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka wacho ni tulo nyalo biro muoch e pacho kae, ka bende omedo ni piny owacho ok bi yie mondo tulo moro amora obed e pacho kae. Kolose ka chung'od bura ma Kitui East, Kindiki olero ni sirikal mamalo dhi nyime gi nywando wakini jobodaboda kod jo Kenya duto ma bende timo ohala matindo e chenro mar bero chumi mapacho kai. Siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita, kwa sababu siasa kila kiongozi anakuja anauza sera. Wananchi wale wengi wakimkubalia kama vile mlikubalia Nimrod, anaendelea. Ule hajapata leo anangojea labda siku nyingine Mungu atamjalia. Simple and clear, isn't it? Kwani ni vita jamani? Sio vita. Kwa hivyo mimi naomba tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you, as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow, and forever. Ogai marobila Douglas Kanja ne oromo kod komanda magobila e pacho kae mangima mar twak ewi mibadhi mabendo kwako sekta marobila. Kanja dwaro mondo komanda magobila go oket tenge au ket okenge mag tieko chuth mibadhi mantiere kuonde tich maggi. Romono ne oyore kod jatend obila magokwach kich Amin Mohamed kod jalup Inspector General Gilbert Masengeli kanyakla kod Eliud Lagat, kabende giduto gi ramoni obila ka obila biro tingo msalape owuona kaponi bro yude kod ketho mar mibadhi moramora. And we have modes of arrest for civil servants. It's very well spelled out. I don't know if the ESCC are operating in exclusion of those guidelines that are given by the law. Just as you have said of the rights of an arrested person. An arrested person has a right to appear before court within the next 24 hours. Or if it is in a public holiday or on a weekend, the day after. But this is a case where police officers are arrested and they don't even appear in court, placed on a cash bill for more than 3 months. And the law of cash bill is that cash bill should not be at a station for more than 30 clear days. A police officer is arrested, he is put on cash bill for more than 3 months. We have police officers who are arrested in the month of March, and they will not even appear in court. They appear before the ESCC in the month I don't know of July, more than 4 months, and they are on cash bill. Some of them have even been released unconditionally, but their cash bill is still detained with the ESCC. Komachelo bende ni gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo kod jotelo duto moyiere kaunti ma Siaya ne otimo romo kod jatend piny Migosi William Ruto ka jot mare e boma ma Nairobi. Ka jotelo ma oke kaunti ma Siaya bende no kwayo gavana Orengo mondo mi ochwal chenro mag dongruok ne jatend piny mar mondo kaunti ma Siaya bende mondo bed kod dongruok makare. Mamoko ewi mano aibro yudo e weche manyien e seche manyime. Doho ma JKA oweyo thuolo ji adek mabende tudo gi nek mar jaruburo ma Kasipul Mosenilo Charles Ong'ondo Were. Ji adego magina Juma Ali Haikal, Douglas Muchiri Wambugu kod David Mihigo Kagame ne owe thuolo tok jamin buche lero ni neno mabende en godo ok tud ji adego kod nek mar jaod burano. Jang'ad bura Irene Gichobi ogolo chik mondo mi owegi thuolo. Mae koro kelo kwan jogo mosewe thuolo nyaka 5. Ado Mama Kadara bende yande ne owe thuolo Dennis Sewe Manyasi kod Walter Owino Awino makoro igeno ni biro bedo joneno e burano. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni report mar bero mabende notim ni ringre japuonjre ma jaklas 11 mane otho e skul sekondar mar Lara Girls e sub county ma Kisumu West
oyango ni japuonjre no ne otho kalure kod buok mar adundo. Bero no mabene no time nyim familia ma japuonjre no e kar kano ringre jomotho ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Mochari ne oyango ni japuonjre no ne oweyo yueyo kapok ne owito ngimane. Japuonjre no mabende oyanga nyinge kaka Mary Ann ma jahigni 17 ncha ne otho tarik 28 dwe mokalo bang' lwar kowuok e kitanda e kinde mane Rike ntiere skul. Familia mare koro yango ni gidhi nyime gi chano chenro mar ik. Motelo kanyo familia no ncha ne dwaro lere wi tho mar nyathigino mabende nowito ngimane tok ring kode od thieth moro mantiere machiegni gi skulno ma Alara Girls. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni kwan mag nyithindo ma hikgi tin ne abiche. Kaunti ma Migori mabindi rocho ratichgi osemedore mokalo kalure kod lipot mabedo gol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori. Koki kaunti ma Migori, George Juma miwaler mathoth wi wachni. Catherine Meng'anyi en apisa matayo chenrogo makere kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori bwo migawono mar thieth ma oriko ni owuo e kind romo mane okelo kamoro achiel. Jogo makedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni juma ka juma nyak giyud nyathi ma hike tin e bich mabende koro bambi e kaunti ma Migori. Meng'anyi wane lipot margi bende yango ni thoth nyithindogi ibambo kod joma chiegni kodgi ma oting'o wuonegi. One of the worrying trend right now are the cases of children below the age of 5, because in a week you'll have to get a case of a child below the age of 5 who has been defiled, and the perpetrator becomes somebody very close. Some of them are the fathers. So that should ask us, where are we and where are we heading to? We are having many outreaches in schools. We are having outreaches even in churches and also social gatherings to sensitize members of the public on the need to respect the dignity of ladies and not to abuse them sexually. Lipot manogol kod Doma Migori kinde machuok mokalo bende yango ni atamalo 75 mag cases mag nyithindo mantie Doma malo gin mago mag bembo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech ywak ni mokum cases gi mag bembo kod mamoko koro itieko e buche mag anyuola ka moko bende achije ma itudo ringo kendo lal gino mosemiyo thoth cases gi ok winji matieki e doho. Cases that are not reported now are even worse. So up to now, as you're speaking, this month, it's almost half the year, we've seen around 300 cases. So we are not sure by the time we reach December how many cases will be seen. Most of the cases are in court, but others, some of them have fled away to the neighboring country, the perpetrators. So it's a gap because they've not been found. Nitiere cases machalo kamago to onego report gi ka police kaeto ng'ama obedo abused no dhi osiptal. Kanitiere dwaro ratiro mare to chako dhi e doho kata e court to yudo ratiche. Higa ma okalo kwan ji maromo 120 ne okalo njego mag kit chwech kalure kod lipot mogol kod migawono mathiedho e kaunti ma Migori. Kata malo 58 mag jogie gin rawere ma hikgi tin ne 17. Among the cases we are seeing, like in the year 2024, we had around 1,200 and something cases, where almost 58% were children below the age of 17 years. So that relates to why we are getting high numbers of teen pregnancies in Migori County. Migawo mathiedho e kaunti ma Migori bende yango ni cases mathoth mag dhawo e udi e kind jogo mantie keny bende osemedre e kaunti ma Migori. Kamagi ikelo kod gigo mathoth ma oting'o dok piny manweng'o. Cases of intimate partner violence, especially physical violence, are also upcoming. We will never miss a case any week or two. Wayudo ni gima kelo dhawo mang'eny ahinya ma ji gore ne en weche mag yuto. Samoro yuto sedok piny kaeto ema kelo dhawo. Mar ariyo, wachako wayudo ni gik manyalo kelo dhawo en bedo gi kia ni ka nitiere pogruok e paro to konego tieke gi dhawo, ji nyalo wuoyo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho midhiero ni inyalo mana tieki pod ni oganda koro nywako lwedo kamoro achiel. And we need to see how do we put up strategies. I cannot end, you cannot end, but we can end a GBV if we speak up and ensure that we protect each other. Watemo mondo wager gik moluongo ni safe spaces, kuonde mag konyruok ma nyithindo ma samoro oringo ok dwa ni mondo tergi nyangi, ginyalo dhi gidake, kata ka ng'ato osebedo raped to nyalo dhi kamoro mobed supported kimiye paro makare makata mana empowerment. Ne Nyakalondo Maramoe kuoke kaunti ma Migori, an George Juma.
imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi owacho ni od bura mamalo biro keto e tim pach jopiny ewi bajet mar komenda mar 2025-2026 ma ibiro sechegi ma jo Kenya to dhi nyime gi chwalo pachgi ewi bajet no. Sisi tumesema tutasikiza jinsi watu wanasema na tutaomba pia tukuje tu a win-win, tusikuje tu tutupe tena venye tulifanya last time. Kolosi weche mag somo Elachi ojiwo jonyuol mondo mi nyithindgi thuolo mag tego talanta magi ahinya to weche mag tuke kokalo elai mar somo mar CBC. Swala la elimu kwangu mimi na ningependa wazazi wafuatilie sasa sana. Hata hii kuendelea sasa kuanza kuweka watoto katika senior schools. Angalia mtoto wako. Kama unajua sasa mtoto wako ni mzuri kwa masuala ya michezo, mwache yeye aende akasomee michezo. Kusema ukweli, tukishikilia CBC vizuri, hawa watoto takuja kurudisha ile neema tulikuwa nayo tangu. Bane mabendo kilo giko mag weche manyien mago matuche kor gwenge gi elak seche gi tudiko James Rabala koromo kanyo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni karako bedo ni nolo tim mar Harambee Stars gonde 5-1 gi tim mar Morocco e tugo mar osiepego matangi odiechieng' manyoro. Tim no kaluwore gi kapten mare Dorcas Shikobe to gi jatugo Violet Nanjala wacho ni gipuonjore mathoth mokalo. Stars nyolo gonde 5-1 e tugo mabende nyen mar osiep ka gibiro gocho kendo gi tim no mar Morocco. Kwa FKF na washukuru kwa kutupangia this friendly. Though hatujafanya to our best but nawashukuru sana, at least mmetupangia kitu ya kufanya, so na believe tuko like tuna learn. Wenye wamejoin team wamelearn, so itatusaidia kwa game yenye iko mbele yetu. At least hiyo naweza sema imetusaidia a lot. Federation wazidi kutupa hata friend lingine, bado tuko hapa kulearn. Football ni kulearn. Sani koro kwetne romi puonjo gi Beldino Demba oketo paji e tuke mar Sekafa Senior Challenge Cup mar jok mamine mabiro chakore tarik 12 dweni e boma ma Dar es Salaam e piny mar Tanzania. Komachielo bende en ni jaloch mar ng'wech mar mita 100 e pinje mag Afrika Ferdinand Omanyala biro temo golo wichkuot mano yudo e tugo manche notimore e pachoka mano mar Kipkeino Classic. Seche mag bende kiny obiro ringo e Diamond League mabiro timore Roma e piny mar Italia. Omanyala dhi e tuke makamagi kogeto mar ringo e bwo sekend 10 ka bende nche noriwo kuom sekend 10.7 e tuke mag Kipkeino Classic. Omanyala ma bende notieko e thuolo mar 2 Rabat Diamond League dwe mokalo biro rakore gi jong'wech kaka ja America Fred Curley, Tyvon Bromell, Courtney Lindsay to gi Branson Hicken. But of course we are correcting mistakes as we move on. So now we are going into the next phase. Now we are going to do things that we haven't done. Osebedo kogeto mar ringe bwo sekend 10 karako bedo ni e piny Botswana noringo kuom sekend 10 kaeto bang'e noero nodogo ringo kuom sekend 10.3 e boma mar Rabat. To tim mar Kenya mar jok ma ong'ad tiendgi kata Kenya Amputee Football Federation kokalo kuom organizing secretary mar Dismas Kiyuyu wacho ni gin gigero ni tim ma joma chuo nyalo biro kawo simbo mar Afrika ma ugweto gi madiere mabiro timore Bujumbura